Wadhi kaunti ma Siaya kama skul yawuoyi mar Sawagongo mayudore kar chung od bura mag game en skul masigande olak mar arieya ahinya to kaluwore kod kaka osebedo kotimo maber e yore somo. Bende ing'eyo ni japuonj maduong' mokwongo mar skulno Paul Nyambala pod ngima kendo tayo tijene kaka pile bang' telo ne skulno kinde mane ochakre. Jafwambo marwa Steve Biko noyuoro nyasi manobagi e riwruok mar jopuonjre machon mosedhi rutaya to ne osomo Sawagongo. Ondamo manokiwuok e boma ma Ugunja wachopo e gweng' ma Uganyombonya e kar chung od bura ma Ugunja. Mae par jaduong' Paul Nyambala, japuonj maduong' manokwongo tayo skund yawuoyi ma Sawagongo mayudre game. Japuonj Nyambala nopuonjo Sawagongo e kind higa 1969 nyaka 1974 kendo weyo rapar motegno e kind nyithindo manopuonjo mathothgi bende koro osedhi e rutaya. Adonjo 1968 to Nyambala obiro 1969 moyudo wakwanie skul to kindego duto wasebet ka tudre kode nyaka nowuok kanyo modhi Polytechnic nyaka oduogo dala pod watudre. Odiochieng' ma kawuono jodongo gi e bwo riwruok motisi ni Sawagongo Old Boys nowendo japuonj Nyambala ma nyaka sani kod higni 84 kendo dwoko erokamano ne tij lwedo maber manotimo. Wapare nikech notimo gik madongo e skul. Noloso skul, en jatelo maber, en japuonj maber, kendo nodhi kodwa maber e skul. Jogo manosomo e skunde moko ok kata Old Boys kende kata na girls gibende ginyalo dok chien gi parane to jopuonj manopuonjogi ginyalo romo kodgi e wi tiyo kaka pok githo ok ni rito ni ka ng'at ji osetho koro kubo wacho ni ng'ane ng'e malich ahinya. Kata odoko ni higni moyo 50 osekadho nyaka ne ota skundno, jalupne mane gitiyo godo bende paro malong'o chia mare telo gino mowacho ni nokonyo gi rieyo somo e skundno kod alwora mag game. Sawagongo ne en kamoro manene ka unie oganda achiel tiniyudo ni nyithindogi bende ni kodi. Gimitimo en ni ok iwegi lal. To kinyalo lalo gi duog chien, use examples ma daily to gibiro bet kodi. E kinde no, familia mar japuonj Nyambala nopake kaka jal mohero somo, gino manokonye rieyo nyaka familia mare bende. 60s to the 70s, no impact students ne very heavily. No create a long-lasting impact ma students ne nyaka sani wigine ko wil kodeda. To gima en interesting no students ne bende gin most of them been retire. Kaka anawon atiyoga adhiga tich nyaka pinje mawoko to karomo go kata wasungu to watiyo kodgi maber nikech kata kisungu ma japuonji puonji idala ka en kisungu ma kidhi bidhung'o woko kata UK tinwang'o ka wasungu winjo gimiwacho maliw malich. Japuonj Nyambala ne ok oweyo nyiso mor mare kalure kod nyak mar tij lwete. Wan Sawagongo ne watimoga public participation gina mano wadwalo kwadwalo ko gimo kata uniform watimo public participation kwadwalo ko mil wadwalo ko chai kata kuon katang'o jomoko dwano teri mchele jomoko dwa kuon wago ombulu wayudo ni jo mayang madwa kuon ng'eny maloyo mchele. And interestingly, throughout the 5 years I was there, oknegi gomo. Sawagongo ok nogomo. Kopogore kod skund yawuoyi ma Sawagongo, japuonj Nyambala bende nopuonje kuonde tiegruok mamalo kaka kar tiegruok ma Kenya Polytechnic, masani en mbalariany matuk, Commonwealth Association of Polytechnics in Africa, e kind kuonde tiegruok mamoko. En adier ni ber dhielo ng'ato kongima moloyo kosewito ngimane. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano Steve Biko kuom sigana majaberno mar jopuonje mabende ne otayo nokwongo tayo skul mar